LTN. Your trending nation. Caroline Ni ole pesa kakanga. Ni ole pesa kakanga. ne wa okay. Okay, Onyi ne boyfriend na. Oh, nyine boyfriend ni. Onyi ne boyfriend. O chako dwara je Facebook ko wuonde ni ko yawa wach kamano didi. Kayido ka en gi dhako. Nyisene. Ma chiege bende nyaka gi sani kata chiege pod kiaga ni Onyi ni. Ne ok wachna koro achako mako osiep gi chiege. Amako osiep gi chiege ma onge gima chiege ong'eyo kata di kata chiege. Mibiri bende. Pesa gi iwinjo. Nadak e ode kaka girlfriend ne. Wach mar chani Joy bang'e bas Joy ko biro Joy mano biro Joy obiro yalo kese kin Gagonyi ni nwa wuok gi tina machiege no to nwa ne nyithindo gi No kin jatich. Apiga lokni jatich. Kaso odio kram karo bang' sesero karo ling kosesero karo to nyiso karo ni anatiyo ne ot Onyi kasi ilunga ni gasia ibi nga lungu ngato ni gasia. Lilian wacho ni ne an boyfriend ne. Yo wacho ni in boyfriend ne kare manoro ni pesa na kare incha kidwaro boyfriend ni mondo chako duok ni pesa ya. No, wadhi abia mos. Koro Lilian wacho ni an boyfriend ne no ken jatich donge? Yes. Ma Lilian ok daya pesa ot odaya pesa mar boyfriend ya? Onyi nani No, la kaka boyfriend ne kosema notiyo na mane penjo na. Onyi ni gocho na ni boyfriend na ti gocho na donge. Mapenji ni ya Lilian. Mimi nakuuliza swali mapenji yote sana. Tokele uduo kinyi. Mapenji penjo mayot sana. Ango. Abigail. Nakuuliza hivi. Unanidai pesa yenye ulinikopesha kama boyfriend ama pesa yenye ulinifanyia kazi? Kaka ng'ama dichuo komiyo girlfriend ne pesa ni to ok nyal kwano, lakini ng'ama dhako to kochiwo pesa to nyaka duok mare, haina shida. Koro an aseyie oro ni pesa. Kenda dwa oro ni pesa kae gineno. Mi wach kae ni iyudo pesa. Sawa. Dangi kon chunya mondo koro chunyu ji owere kabisa. Hala. Ero kamano. Koro adwa chuli pesa to in be ich duoko na spams na. Owetia. Kalamo wadi Roma, ituono duoka ang'o? Dogeji chulore. Dogeji koro ngato gire. Chula mondo Spam sodi golo kanye. Ujinga wacha ende na ujinga. Wacha tu twende hivyo. Dogeji koro jiduoko. Dogeji were. Koro Nyango yo. Yes. Onyi. Koro Yes. spam siduoko nango nyatheo. Spam sinyalo duok nango. Doge koro en mong'e kaka odhi duoko mana kaka bende ang'e kaka duoko mara man. Nikech abe an gi spams. Koro abi duoko na meka. Chula pesa na. Dong nuwinjo mitute. Dong mit nuwinjo ji ariyo. Abigail dong nuwinjo mitu duto both. Sindio. Nani. Sasa mondo wachulo response. Oiro kamano. To Abigail ing'e bech lodging Nairobi? Onge wach. Ing'e bech lodging Nairobi? Betango? Bech lodging. Lodging marango? Kama chwa Doge wacho ni nindeo da dweche ariyo. Doge ni nindeo da dweche ariyo. Tichiemo, tiluokori, titimo everything. To kin wat na, to kin jatija, donge? To ni nyama. Baba, toma. Gini met Yani mimi maisha yangu yote na kuchukia nyaka chieng' moro tho. Ichukia ngo. Masani ok kata ni piny masani ok ber kidak gi wadu gi chuki. Ng'ato kaka anadori aning'e ni nyalo chwanyri koda. Adori kia gini. Anyisa ni kita yude e inbox na nikech inbox kanyo kwa winjrega. Ok odwar. Ok en gima sani. Kwani Abigail ni en gideni ni notimo niang'o. Onyi bado sijaona message.
Nigiko mondiso mondo wawinj kuma wachi ni nitie watatu wa. Hapo corona. Onyi screenshot chap. Corona. Gojeni inakuja. Alafu Owino nitie ng'ama dwa gochoni tadwa ng'izeni mondo request apande hapa. Abigail nataka kupandisha Tina Nyarabandu hapa. Na usishuke. No, so ne Owino doge Abigail wacho ne okno Tina no hola pesa. Samesema. Siwezi shuka. Owino doge Tina Nyarabandu hawezi shuka. Amesema shuka. Tina ananitambua. Weka hapa ni Abigail. Weka tu hapa. Naweza kukutafutia hadi hiyo huyo Tina nimlete. Leta yeye hata wewe. Leteni yeye nyinyi wawili. Leteni nyinyi. Yule kama ako online. Ila simu afungue wifi. Owino liet passport. Ube beda mo jariyoge mo uwo wawinj kuma gini dhe. Anu alinka. Hapana kukula strawberry sai. Come and say hi. Hi. Say hi. Uko na credit hapa? Say hi. Hauna? Hi. Acha nikubai. Ne gol nyathino kanyo we moso wani hai waseka. Online. Onyika ukipata Tina umlete. I'm waiting for you. Daka kidogo tu adwa monda solve gini kawuono once and for all. Ineno Tina mo Tina mo gini tie kibagi mami stress goal. Sane stress of Tina nene. Tina ing'eyo. Ing'e Tina. Tina ing'eyo. Tina mane. Manyara bandu mane malando cha. Atamjua hapa. Leta Tina. Ninamjua Tina. Tina namjua. Yes. Na tunamleta nyasachi lingine kiona tie kwa info. Nyapino se ya Nyamoro hata nilikuwa nataka kumtafuta. Kwani upana mama nyano tano. Wewe tafuta huyo nani Tina. Ya Odinga Kimani. Nini wanaendelea huko? Ni tumejaa umetoa umeweka. Si ndio ina charge. Wacha nini kidogo nipigie hiyo Tina. Nani Omari Nash tafadhali. Wacha kusema hivyo. Live record ama. Watafuta puru yao. Omari. Omari tafadhali mokwongo ukingara friend na ingama jama nani se unfollow koro kane ka be inyalo bedo kata osiepena. Omari Nash nini LTN luo trending nation. Omari Nash no unfollow. Ni unfollow. Kwanza ni friend na maber mali ni unfollow. Ma koro wach jiare ma ok ter kata Tibim so. Ma en Abigail, Onyi na Tina. Tina pande hapa. Tina ati imagine mtu alifuliza kuma tu. Dudumbaya tafadhali Dudumbaya. Onyi sijui kama umempata. Wewe ni timu yangu. Dudumbaya. Si anatusi Nyakumabora ati malaya. We. Nyakumabora hajaongea kuanzia. Mbona anatusi ati malaya? Dudumbaya tafadhali inyama jama na lakini kwa sana. Ogini, we usomo gike godi ke to gini pare we usomo. Yes, nyalo gole. Onyi ang'o moni solve gini kata kanya gini no podo onge to wa mondo wawinjane kama giru ni no chopo. Owino. Ingeni there are sometimes inaweza fika mahali uangalie sasa hata kama ni jina inaribika yaribike once and for all na solution ipatikane. Iwinja in fact adwakelo jario adwakelo Tina manenja oda kod nyamin nyako ni. This was my mate. Leta Tina na Emily. Hapo sasa utakuwa umenisaidia kabisa.
At least na mbona unasema eti wewe mbona unasema yangu kitulie. Leta hadi Ema. Keluni jogo te aleta hata nani achiengi ni gote leta mtu yote. Onyi nataka Achieng nani amesema achieng hapa? Hata nini atasuka. Kila mtu atasuka hapa tibaki na hawa wa nini waine. Leta kila mtu. Kwani wewe ndio ulikuwa unataka kusikia? Wewe pia leta zako tusikie. Yaani hapo loko liko labda kwa lundi matano. Owena alonda kawuono tar, alonda kapile bing'e kawuono tar. Kamina la wuyo ko ni tasa ng'ata nyaka ndege adhi kamoro mabor adhi mana China. Owino yo. Oteko ba. Owino. Adwa idho. Koro ni ng'aluongi mang'eny ma. Owino ato kikilwara ya wasa. Igini ada winja maler ka. Owino kwadwa wacha sai, yo kwadwa wacha. Weri mano bet piny kanyo. Onge kuma dhi piny ka ni weri gi wuoyi no bed piny ka. Asama ji bro gore onge. Eti nangoja chai kabla ipoe. bedroom okidhi bed kanyo. Obed kanyo. Aki, jibi ukasregi unakula mtu deni. Wewe ulikuwa wakikulana? Nani mtaptap nisianguke juu chai yangu ndio mnangoja. Sasa mnitapie nisianguke. Ati dhani gi wachi, yo wachi yako ngetwa kuchini. Chai inapoa. Utarudishwa tu wapi galeo Lekeni hiyo chai ni kama inapoa ya. Labda no gole, sichemi gole kendo cha. Hiyo ndo mzuri. Unapoisha chai kwa nini? Nena bedroom. Bedroom they need abiro umi. They need in a bedroom abiro umi. Beda bedroom kanyo. Obede bedroom kanye boot. Yeah. Ng'ane to donga we nine ot ma iyamo matek kamane. Ne nyisura wino no dilwaro wacha ini dilwaro. Adwa de chupino Onyi. Okay, kata screenshot go. Screenshot go mondo wa. Aseli. Kokiyudo Emma gi ng'ane gi Tina. Owino no tonga ngamo chodho nyingo wino maliki. Ne bedroom asayo kada ko ati Owino lor ng'ato tiwe lili. Ano kadwa ko diwach bedroom we amos. Nisen kawuono chai ukode kodi. Ne nani nyakumabor. Nyinga no dembriego. Karen serious. Ati Inasema tuna linyi yawa. Dog mane jingu mendiko kanyo yawa. Ang waluongi nang'o? Dudu mbaya mwami address gitu luo mi yanya maduong gitu luo no ko winjinga. Ati lor pinya ini bedroom bed kanyo bwana tap matin. Aswito yo. Ya. Ne ya nani abigal gini ko onge ya. Makoro lit negan. Mimi nyaka liyetu ba. Nitatoka juu nataka kuwa busy. Onyi okiyudo kitu screen. Nyamoro na gift ni yawa. Asea nyaka fan podo kurundre. Fan dwar atemo tengo nyaka lipa moko. Podo kuwinj. Kama manaleta. Yawa.
Hebu iangalie. Tap uru. Yani Malo polo kono ko pos. 6.6. Nyo kedua Imagine ba pok jo chopo kata mana nini 10k. Ya set up ya. Tape uru mati to dala wako ito chan. bwana nani Bado yo, bado yo, kama toke Onyi, itabaki na Onyi Ibumu kidogo. Nani Owino goyo simu. Owino napiga simu. Sawa. Nitabaki na Onyi. Aonge simu. Owino napiga simu. Haya, sawa. Nitabaki na Onyi na Abigail na Ruby. Adori nitakusikisha chini kwa kutapu. Nyabu mabori nitakushuka kisha chini. Nyamigori yote chini. Owino dinge style ma set up go kabro yanyo lundi mabor no imbe. Binge kaka set nini ni nitakushuka chini sababu tap ne wangi. Hiyo lundi mabor kara fraud. Baba umekunywa? Ang nalonyi, Owino ang nalonyi wachage. Monge dereka. Ida peo. Beru moja ro ida peo. Delu para ni Violence ka uloro dikose. Aki. Deni Chai ni utimo chai ni kwema. Ai, ya unge na bet piny. Asekta wetich, abet piny. we endo fanya kazi. Ne, kadwa nogola kan gonero. Ikelo gari a. We. Chai ni ya kane gari na Owino yo. network. Linguru matino nyeo. Namba mar Tina agoyo komaki, wacha nijaribu kutafuta Joy. Yeye pia anajua. Joy mano nyamin gi. Nyako niluongo ni Lilian, huyu anajiita Abigail, anaitwa Lilian. Okay, mano nying to chon notiyo gi nying mane? Nyinge en Lilian. Koro chenjo nyinge mar Abigail. Yes, koro Tina okumak simu wamenyane namba nyamin gi miluongo ni Joy. Kela nyaka chieng' gini go te nyaka lili go gini go te mondo wawinj gini ni gina en adier koso. Address amanyo namba kidogo tu. Nani nalan ok notangaza hii kitu ool go mkoro chuno ni nyaka owuoe ool go miyo bwana no stress nyicha dhi e ode makata ringo tame chamane me nyicha ng'ondora gi ringo go kila chieng' ya cham penda no we. Emomiyo ahero Owino, ok anyal miso go Owino kata bang' dwe nikech kata kama ji nie lit nyaka ang' ji nyera ni nyaka ring'o notame chamo. Kono nigi stress mar ring'o tame chamo. Ane mana chamo ring'o, in fact ane mana noluonga tich moro kanyo nadhi tiyo. Nogola live kadie. Tulikuwa na wakina nani? Tulikuwa na wakina Ruby. Ilikuwa asubuhi saa 4 hivi. Nikaenda kufanya kazi akapika nyama. Bwana utedi ringo ma gapilo. Ringo tamo jamano chambo. Umara uo wana wa bwana. Ongea bwana gol risk stress. Hata mimi yangu leo natoa yote. Owino yo. Yani Owino we do this adwaro ni mondo ikwa postpone ni jogo onge. Okwa postpone. Sikiliza, nataka kusolve kitu nikech doge Abigail wacho ni ananidai donge. Haya. Doge dawa ya deni ni kulipa kidogo. Owino kidogo wadhi Abiamos. Owino wadhi Abiamos. Dawa ya deni ni kulipa, si ni kweli? Ni kulipa baba. Na ilikuwa kasi gani? Naomba aniambie hiyo deni ananidai ni ya nini? Ilikuwa kasi gani? Abigail. Just talk mama. Fungua microphone. Ongea wana vile. Nasema ongea 1 hour from the start. Onyiang ni wuo bang'e mondo gino chop kama koro deni bede. Akwa inyaminwa, akwa yosiepa.
Ano Oi. kikwaya kata akwana wuo mondo chunya rum gino Mane makora golo nyaka moko mosechani miparo kaka wach te akwai nyathiwa wach te Onyi modong la pesa. Nani Kisumu? Sorry, nani ana nini? Haya. Onyi no la pesa kan Kisumu. Onyi sani ya ni tap screen odhi rally. Nodhi rally ne Raila. Odhi rally to fuelo rumo ne ang'owa mtoka. Nani akona eko? Onyi mute. Onyi mute Abigail aongea tafadhali kila mtu mute ok nyer inyera tok ji ok winji. Sawa. Bedroom kwanza niache. Koro kose wacho ni aole siling 2,000 odhiera aole siling 2,000 wacho no obro duokona. Koro nochopo Onyine manyo na tich to tich mano Onyine manyo na ne en tij hotel ok ni natiyo neo e ode. Ma koro awuok Kisumu abiro Nairobi adake ode Martina mineno daluongo no kia wechegi nyamin Tina moda luongo no kia wechegi ane mana duoga pimo negi badaye. Onyi badaye kapok oduoko macha to chako nyisa ni Lilian ginene gima kamae otimore nadwa timo kamae kia ng'ano kethore e studio ne kia nodwa timo ang'o aole 1,500 mano pesa di Ebu kidogo yani ionge pesa obi manyi tich to in ma podi chaki kwai pesa podi chaki kwaya pesa wo wanawa mano before manyo omanya ng'o omany tijno biro Nairobi ni nabiro gi Pesana koro kana dake odonyi Onyi ochako wacho ni ya nokona ni kanyalo tiyo ni tanyise ni ok timre nade ok nyalre mamanyo kazinda moro ntiere Mwiki Kasarani adhi abet godo koro Onyi dwa na tine ode lakini nokadwa tiyo ne ode kata tino ng'e maber ni nokan jatijgi nokadwa tiyo ne Onyi koro badaye ka penje pesa dikaw koro ntiere nyako moro mane en nyar lang'o to nyako ni nosiepo Onyi koro apenjo Onyi nyako ni en ga ng'o ni kech noyudo ka Tina ne onge to nyako ni ne gin go machiegni kabisa but awuoyo go Onyi manyisi ni Onyi Edna ni en ga ng'o ni openja ni mago to koro penjo mage mipenjago ay orumo kamano bang' kanyo ka bando pesa bikaw pesa kech na screenshot messages kaka ne okiani na kaw namba nyako cha awuoyo gi nyako cha nikech en notamore duoka masenge gima nyako cha en short ne koro nyako cha bendo chamo gi kucho ni an nyamin gi ochamo nyako cha ni an nyamin gi odwa yawo na business ma nyako cha ema filo nyaka gas e ot kanyo akia kata pimo gik mosekalo koro Onyi in short Onyi no hola pesa ni nodwa dhi ologo fuel e gari fuel norumo ne kodhi rally Masai Mara but nokodhi olo fuel wach rally Onyi en ng'ama chamo pesa ji kamano ok natine Onyi koro en ng'ama chamo ga mana pesa ji kamano mane gimo Onyi okay ochamo pesa ni gimimiyo owinjo wacho ni Onyi wacho ni nayanye nokayanyo Onyi opost e Facebook owacho ni sani en gi pesa mang'eny kia norengo nomiye pesa gunia ok kata gimo tim gi pesa tanyiso Onyi ni ya duokna maracha mondo modong' ji panga go koro okay Abigail Onyi ni gi pesa ni pesa di ng'eny 3,600 but ong'eny kuoma to tin kuome penjo mapenji Onyi ni gi pesa ni pesa 3,600 Onyi ni gi pesa ni 3,600 okay koro amiyo Onyi thuolo ng'ama nitie gi penjo okay ode ni dake ode yangi penjo ode ni dake dweche di adako ode dweche 2 ka dhako onge koso dhako nitie
Chiege ne nitie. Ma chiege ne ntiere ma chiege nong'e wechegi kata kaka ni olo pesa. Chiege ne kia wach mar naolo pesa. Ane mana duoga apenje. Ma kata chiege mowacho sani no. Chiege no ok gidak go sani. Giwere. No modwa luongo no. En ex-wife sani. Okay. Mano ber. Koro in idwaro mana 3,600 mondo iweri gonyi. Onyi wuo. Yo tu. Ni ko. Ng'ama chielo nyalo wuoyo mondi kidogo. Hapana. Aya, ng'ama chielo nyalo wuoyo kapod warito nyini e call. Adwa wuok kae. Mami adani mondo nyie owuok nikech adwa wuok. Abigail owacho maber niya, odwa wuok, mar ariyo simbe dhi off, no type piny kaendi. Mar adek, Abigail owacho ni the first thing mokwongo wacho ni Abigail ni Owino no ati Owino Onyi nokonye gi no oro ne Onyi 2,000, then Onyi ochako miyo Onyi kendo 15. Kora kene 100 ni wuok kanye, an kamane kaka nawinje. And 35. Okay, now let me talk. Number one, Lilian ananidai more than 3,600. Ni zaidi ya hiyo pesa amesema hapo. Hiyo pesa amesema ni kidogo. Ni zaidi ya hiyo. Okay. Lilian netio aningena kayalo case with steps. Lilian netio Kisumu house help in Kisumu. To an na post a Facebook na manyo adwaro ja teach a Facebook. Akipenda mwangalie huyu msichana mwenye hapa chini. Kuna msichana mwingine hapa chini. Zima simu. Simu yangu wezi niambia nizime. Basi fanya haraka. Ni post Facebook ni manyoja teacher tuendelee. Zima hiyo. Enda hapo chini wewe mwenyewe utanini ulete hapa. So, ni na manyoja teach. Lilian ukitoka kutoka Kisumu ukikuja kwangu, by then nilikuwa nakaa Dandora. Owino na dake talk out kama ile nyumba iko opposite pale kwa nani mantiere opposite amoro but kama nwadwa lware ngato gi balcony Onyi network network chande Onyi nigi wifi neno akena ngate mrego kawuono Onyi kama nwadwa lware ngato gi balcony cha bate kama ot machielo ile self ingine nili machielo toka dijelos yes koro haya yes koro Lilian nobiro kanyo as a house help. Manori bo bedni Lilian nachulo 5,000 per month. Nanene. Iwinja. Nanene dier. Nanene. Inyalo paro nyako manodak e oda manen kod problem mar tielo konchiel matiende konchiel nigi shida. Wanero ga tingo ka nyathi. Yes, matiende konchiel nigi shida, tiende konchiel nigi shida olingo akona problem kidogo kwa mguu. Anyalo pare di. Nanene chimo nyusi. Bas, kore ni nyako ma milongo na Abigail ni. Oh, umempata? Ange. Kuna mtu. Koro unfortunately don't take noise, please. I had some nange problem mar pesa by then. Koro ne ochopo giko dwe to I could not manage to pay her. Bahati mbaya ama bahati mzuri introduce nyamingi nyamingi miluongo ni Joy irwa okta nyamingi miluongo ni Joy. So Joy ni became my girlfriend. Iwinja ka Joy no obedo girlfriend na
Megi kosana gi Lilian. Magi kosana kabisa. Mama nado monda kel Joy katemo gochone sima yudo ken mteja. Mano nyamin gi maril. Joy we. Onyi wuo go direct. Nani Abigail samano nyi wuoyo. Samani wuoyo nyi nok wuo. Owino onyi ok bibiro ka wacho gik ma miriambo. We adhi e Facebook. Wach ma miriambo go ang ni comment tafadhali. Adhi account no machon amany kaka nwachako wuoyo go nyi kane en wach tijot. Onyi go direct to the point. Nati mang'eoni. Tempio. Dongo inidake ode ko kusiep ni kufikie. Ulikuwa house help, wewe ulikuwa maid. Iseneno ng'ama nyithinde rwako sikinyasa moba nondiko house help. Iseneno. Iseneno. Jogi ni chalo nade. Iseneno. Abigail. Sita, Abigail, please, mondo nyio wach kumagi, alafu nyio tiego di comment. Order please. Abigail wuo. Aduo nyio tiego fast kore kodhi mbele. Adi onu evidence sasa. E Facebook macho. Owini rach. Owino onyo Abigail ne wuoyo oda. Abigail ne wuoyo onyino le. Koro onyo wuo to konyo tieko to Abigail comment. Yes. Mane kaka wadhi gi gini onyi wuo. Samo domo gi Facebook onyi wuo. Gimarach na en miriambo. Wawo tie kin kamango wacho marach mut kamango wacho marach iba comment. Ineno ko weche miwacho mar nyathi kiro yie tiene go. Nyithindo mapier go yie chak wach bang'e. Owino. Magang wach bang'e. Aparo ni gima chando Abigail motamre accept mabe okrach bedo maid ok en kosa kech mano tich. Apana. Be onge ng'ama biro ng'et pesa no en mar maid. Pesa en pesa. Kata mamuchari en pesa. Onyi mani kaka moro accept wach gik madier. Ang'ano timore. Okay, ni bila dakadake o dakakanga asubuhi nikatana kia hii. Mimi wanakujua ulikuja kuishi kwangu kama nani kama sijo. Ine manigo la Kisumu. Ne anyalo dhie nini? Anyalo dhie Facebook na? Yes. Wewe kwa FB lakini Onyi ngongea. Abigail timni yani, Abigail we mondo wuoyi ni dhie FB basi duogi. Haya dhie duogi Onyi continue. Adhi manya account na. Do ingen ka wuoyo ko onge to koro mano ber. By the way man doko ne giwuo ko onge ni kweli. Abigail timi kama Abigail wonyi otiek then idhiom no evidence. Beda ka link kiduok record. Linga kiduok. Simono ba oro ngato chaja kanyo keloni. Onyi dhi mbele. Doge nyaka ubira bedo kanya luwo ko onge. Onge lakini siongeshi. Kuwegi wakue. Yawa. Koro ang nwaling to wambe wadwa ni wono wako mbekni wakue Onyi wuo. Owino. Kane nyamin nyako ni obiro koro nyamin nyako nodak mwiki ineno mowacho na kiana ngone mano obire mwiki no mano nyamin gi ok nyaminwa uongo koro anakia anungisa nene nyaminu mimi unajua ukiniambia wewe ni sister yako na mimi si wajui hello wewe tu Joy ibinade Kanda mabe to mandalo anti mabe koro adwa ni konya Inge Lilian nyamino achiel. Yes. Oluongre tani nadi e TikTok? E TikTok okamako ga nying motiyo godo e TikTok ahinya. Okay. Lilian ne nang'ona? Lilian? Lilian notiyo ni da e tijot. Notiyo na tijot? Okay. Ebu ni mwone. Aya koro sama uwe kodini anitiere live kendi winji gi ji mang'eny Lilian osebedoga kaya anya mwambia ingie Lilian osebedoga kaya anya every time ka post gimoro ambia Daisy aingie TikTok oya yani hizo matusi zake tu korona wacho neni ya nikech dogi nyalo paro ni ka Lilian ne wuok ka kora kian Lilian dhi mwiki akiani ni mani daga mwiki akianga mano dak mwiki ane mana gocho ne mana miyo biro nobiro iri mwiki koro Lilian nobiro iri mwiki kapok achule koro nang'eyo ga nan gi gop Lilian
No wacho ni. Tangiso Lilian. Isaya nyamoro mama pesa okanyal oro ni. Nyaka kori bi wabed piny wauo wa solve problem ni then achuli pesa ni. Sama uwe kodi ni jiwinji Lilian oramo kabisa en ne okotina en no hola pesa. Yes. An kendo par wach mar olo nono kang'eyo. An nang'eyo ni Lilian ne tiyo ni tijot. Mai biro mbi woku mwiki mbi biro akiani mani biro yalo kesa ne kes mara ngoma ni biro yalo ncheki mani biro teme ot. Ni kes man mabiro yalo. Lilian en nyaminu maril. Cyril ok en real. Na nyaminwa from dala yani mana kigweng tu. Kigweng. Aya wan gi Lilian kae koro winji. Wane kode. Yes, Lilian. Daisy. Mambo. Mana nyisi ni onyi la pesa ne tijote mana tiyo. Mana tiyo ne. Ni marot mani tiyo ne tijote manoko miya mar keno marolo no kang'eyo. Uane maler ama manyi tina tiyo nyiko Rakel ka. Wachane maler niya. Mane wachwanyore gonyi ndalo machako kata Mary maru nigi full details mara ikinda kod Onyi wenya tapa tashuka wenya ngano mane gi details iwacho ngama ne gi details Ling no nataka kujua I want to know nikech ani family ngama ngeo in gi Joy ni mimi namjua anaitwa Joy mimi sijui mtu mwingine anyisiwa Aya, koro okay, ana penji ni ya nani Joy? Yes. Ni biri oda Lilian oda ke oda. Mana biro na biro ka enti odi. No ni biro Lilian enangoni oda. Ni alikuwa nani kwa nyumba yangu? Ama Tangik mang'eny kendo kang'eyo. Ining'eyo Lilian nobiro tiyo na tija ot mane ming'eyo. Mane mang'eny nogole Kisumu. Thank you. Aya. Aya ama tino tamre makosimre. Ng'e gima timre. Ang'enu winja. Ineno Daisy ni gonyi osechodore makata chi Onyi oywak ne wachno. Koro en side by Onyi. Winjo. Daisy gonyi the truth mantiere kae ni Daisy gonyi chodrega. Koro onge kako nyalo dok na to mano chotne nyako dog ne chotne. No chot nan anjo ya ken poka wuoga ken higini adi miss ji leo ni mwaka tujigo almost 4 years. Onyi kunyamaza bigani nyamaza. Simu si kwa nini? Onyi na bigani kunyamaze. Ungeni kwa wuoyo ka wuoyo uru kaka jok madongo onge nyathika. Iwinja? Weche mag chodruok mago wan wadwa ng'eyo the real thing manotimore kata that is not the real. Winja uru manok the real. Wada ng'e ni deni nene ni uongo na siwezi kubali. Mama dwa ng'e ni deni marango nikech wacha mabende ni uso ji pesa. Uru na ni moda ni kantie Kisumu. Okang'eyo Onyi na olo pesa kantie Kisumu. Amezimesi. Ma Caroline Joy ni gibiro Caroline Joy ni olo pesa kaka ng'a. Ni olo pesa kaka. Ni wa pesa kaka. Samahani. Okay, Onyi ni boyfriend na. Onyi ni boyfriend ni. Onyi ne boyfriend. Ochako dwara tie Facebook owuon yawa wach kamano kaito kaen gi dhako. Machiege bende nyaka gi sani kata chiege pod kiaga ni Onyi ni ne ok wachna koro achako mako siep gi chiege amako siep gi chiege ma onge gima chiege ong'eyo kata chiege mibiri be iwinjo nadak e ode kaka girlfriend ne wach mar chami Joy bang'e bas Joy kobiro Joy mano biro Joy obiro yalo kese kin Dagonyi ninwa wuok gi tini machiege no to nwa ne nyithindo gi nokin jatich apiga lokni jatich kaso dio kram karo bang' sesero karo ling kosesero karo to nyiso karo ni anatiyo ne ot Onyi kasi ilunga ni gasia ibin ngalungu ngato ni gasia Hello Edna. Yes. Mambo. Edna mani majucha. Aba na uko kwa kelele. Nakuulizaje?
Unajua msichana mwenye anaitwa Lilian, yule mwenye alikuwa anakaa kwangu? Alikuwa anakaa wapi? Kwangu unaongea na Onyi. Nyaka mama techot ne. Onyi. Tibim. Niambie. Poa sana, habari za siku? Nzuri sana. Unakumbuka Lilian? Ile kwenye mkuu mmoja. Yes. Nakumbuka. Alikuwa nani wangu? Ulikuwa unamjua kama nani wangu? Alikuwa kazini yako. Lilian yule mwenye shida ya mguu. Yule mwenye alikuwa na shida ya mguu yule. Yaani ni uone nyaga ni manaka si. Nasema hivi. Nakusikia. Lilian mwenye alikuwa anakaa kwangu, wewe ulikuwa unamjua ni nani wangu? Hapana. Okay, sawa. Maana kaka ndo chiege, guys. Haya, Tina ndio anapiga simu. Hebu kata simu. Tap guys, mwenye atake kutap nitamshukisha tafadhali. Either you are my baby or you are my darling, nitakushukisha chini. Amepiga na gani? Sija amepiga na Airtel ama Utaoli hawa. Tomoko tape. Nitashukisha nyinyi chini. Kiki larwa ka wa set up bet wall. Kwanza mwenye nitakushukisha chini ni Adori. Adori ndio namba 1. Olundi pare. Kaka tap malwetore. Adori wayanya wino no lundi asai wa uruma ber wa kuturu nani Owino yo? Koro Lilian wacho ni an boyfriend ne? Yo wacho ni boyfriend ne kare manoro ni pesa na kare ichake dwaro boyfriend ni mondo chako duok ni pesa ya. No, wadhi abiamos. Koro Lilian wacho ni an boyfriend ne no ken jatich donge? Yes. Ma Lilian okdaya pesa odaya pesa mar boyfriend ya? Onyi nao ni pesa. Ineno, mano okutudre gi pesa mar ang'ogo. Onyi nao li pesa. We wadhi adhiya direct to the point. Ni hola pesa kama holo boyfriend ne pesa ya? Onyi ogo laki sumu. Kora penjo onyi ni onyi. Koro kare kano kiko na ni peketo. Ta kora an kora bibet nango. Ni akongo chiega ni biro. Kanyise ni nangoa in kazinda. Ma otudore kamano ma alu wabedo. Ngoja kidogo nakupigia, niko kwa nini? Niko kwa call nyingine nakupigia. Gimatimre? Haya. Miauru thuola manyo Tina. Lilian yo. Kase manyo Tina, kapenji Tina ni ne anang'o mar Onyi. Pod odhi nyisi the same ma Edna owacho no. To Edna ne girlfriend ni. Ni sawa, anaonge shida penyo mapenji gani. Ingena adwaga na tiek gini. Lilian watika tika gini maber. Koro no kin jatija aonge gi gopi mar jatich. Yes, koseno. Ionge gi gopa mar tich. No katini gola Kisumu. Ne gola Kisumu abi Nairobi. In fact, ujina diwa nyaka ni aor mpesa matreso chaki nyeo na gi kot mos ineno. No ka oro ne. Poa, ngoja niko kwa nyingine ndakupigia. Niko nyaka pesa matreso. Try on your own risk. Onyi bro kono. Fine. Penjo na madwan moda penjo dadwan mondo wasolve Owino dogi wasolve gini jok dhao kai wasolve gini with reality dong ngeni kama iyo wang to biro be dawa wato ngeni wakwase pea ana biro linsa majito sawa gima dwaro gan mondo Lilian no confirm na en achiel odai a pesa mar manohola kaka boyfriend ne kosema notiyo na mane penjo na Onyi ni gocho na ni boyfriend na ti gocho na donge. Mapenji ni ya Lilian. Mimi nakuuliza swali. Mapenji yote sana. Tokele uduo kinyi. Mapenji penjo mayot sana. Ango. Abigail. Nakuuliza hivi. Unanidai pesa yenye ulinikopesha kama boyfriend ama pesa yenye ulinifanyia kazi? Hiyo ndio swali. Boyfriend anakopeswanga pesa kama boyfriend. Koso ninyi sana hold pesa wewe. Si ndio mimi unanidai pesa ya okay, unanidai pesa ya deni yenye nilikukopa ama ya kazi yenye ulinifanyia? Kazi gani? Nilikufanyia kazi gani? Aswa.
Gani nikufanyia? Abigail. Okay, ni sawa. Okay, fine. Kwa hivyo huku nifanyia kazi, wewe ulikaa tu kwangu tu miezi 2 tu. Haukuwa unanifanyia kazi, si ndio? No, twende tu vizuri. Twende tu vizuri. Penjo mapenjo, owino be winja. Kaka biro Nairobi to lockdown odonjo. Ndalo corona. Isi kitu ya sai by the way. Ile corona. Okay. Corona. Matoro Gowi midaya, en Gowi madaoli, doge. En Gowi madaola pesa. Onyini igo simu mi wuoyo gi dhogi to kako nyine wuoyo, no wuoyo malich. Koro gima ngogo iya ningekuwa nimekuachia hiyo pesa kitambo, lakini unajigamba penye uko na pesa na huwezi kunilipa. Umesikia? Abigail wa puonji gimoro. Abigail iwinja? Iwinja ada puonji gimoro, tim kamae mondo kesi ni rum. Kesi ni ok nyal rumo sani. Lingo wino adwa nyiso nyako ni gimoro mondo wache ni kaka jogi no chako. Dong wambo wina wachako. Ati lingo wino. Abigail nyiso yie no nyini ni tiyo ne mano katika tijo ji mang'eny tiyo ji mang'eny tiyo Nairobi kaka jomosomo to tichonge mondo chuli mondo mi pesa cha Doge mas abe aseka yie ing'eni kiwacho ni okitina ikonya nikech pesa manitiyo na ng'eny moloyo mar Gowi machielo ni. Koro kosegolo mar tich koro wadoke mar boyfriend gi girlfriend ya. Doge mano kende pesa midaya kosentie moro. Onyi ni nyalo diko jatich matiyo ni eo to nyaka Gowi ntiere school mar nyithini. Makata koto kad nok migi. Matiyo ni eo. Nindi koja tiyo na. Ara lingi urmone matin. Ne Owino yo. Owino onge ka. Owino dhi madho chai. Kogo ma chalo biecho. Dhi pielore. Koro nani tim kama Lilian aparo ni kaka ng'ama dichuo komiyo girlfriend ne pesa ni to ok nyal kwano, lakini ng'ama dhako to kochiwo pesa to nyaka duok mare, haina shida. Koro ana aseyie oro ni pesa kendo adwa oro ni pesa kae gineno mi wach kae ni iyudo pesa sawa dangi kon chunya mondo koro chuny ji owere kabisa hala ero kamano. Koro adwa chuli pesa to in be ich duoko na spams na Owedia alamo wadi Roma ituono duoka ang'o? Dogeji chulore. Dogeji koro gato gire. Chula monda spams odogolo kanye? Ujinga wacha ende na ujinga. Wacha tu twende hivyo. Doge koro jiduoko. Dogeji were. Koro nyango yo. Yes. Onyi. Koro spams iduoko nango nyatheo. Spams inyalo duok nango. Doge koro en mong'e kaka odhi duoko mana kaka bende ang'e kaka duoko mara man. Nikech abe an gi spams. Koro abi duoko na meka. Dong la pesa na. Dong nuwinjo mitu te. Dong mitu nuwinjo ji ariyo. Abigail dong nuwinjo mitu duto both. Sindio. Nani. Mondo wachulo response. Oiro kamano. Abigail ing'e bech lodging Nairobi. Onge wach, ing'e bech lodging Nairobi? Bech ang'o? Bech lodging. Lodging marang'o? Kama chwani. Doge wacho ni nindeo da dweche ariyo. Doge ni nindeo da dweche ariyo. Tichiemo, tiluokori, titimo everything. Tokin wat na, tokin jatija, donge? To ni nyama. Bai kibamo tiende dhi kanyo wino ya. Otek. Bamo tiende dhi kanyo nani? Karin kanyo winya weni bai. Okwani ane mani amo lewni moko ka. Aweni nyamruok ni bai pare. No nyamo ng'ato.
Hey. Nonyama ng'ato kure. Ya duok na uru kanyo ya. Simba dwa dhiyo. Koro akia ni rumo nang'o. Mondo awe. Koro ni. Owino. Onyi owacho ni miya Abigail pesa ne sani to dwa na Abigail oduok ne spams ne na Abigail ne ok chul lodging to dak dweche 2 koro ichule we warita Abigail bo duoke nok ne jatije to nonyame ode no koro wawiny mbaka wadhi mbele ebu kidogo yani Abigail ni nyami kama dhako nitie koso dhako nosedhi in mani dong ni nyami to ne in jatich be kwanza nini in short gol wach mar jatich ne aya segol I withdraw nuoyo ni no kan jatij ng'ani aya I withdraw no nyami ot koso no ko nyami ot dhako ne onge koso ne nitie to un gi chir en chir mane ineno gik ma no ni Onyi ne dwa kelo Tina ka ino wuono nokia ni an ng'ama nade nyaka kawuono Tina pod amini ni an kazind ng'ani kaso karo wacho ni nimesikia akisema huyo alikuwa kasini yako awinjo kotemo wacho kanyo Edna imo wacho adier Edna nyaka chiel mane adandorani masani ni oko ni dong'en oko Mariambo en nyako ma kazinda cha Onyi no nyamo nyaka nyako no kasindi no be no nyamo ero nonyame ot koso itu ning'eno nyame kure chi Onyi mano duogo kona bang' ka sewuok kanyo karo dhi wuondre no dwa golo gospel music gine studio kia nang'o to ne ni dego Onyi Karola rola mang'eyo ni karo ng'awa dong wacho ni okay sawa negi dwa golo gospel gonyi ni negi timo sijui kolabo gin nyako moro kae be ni Lower trending mission.